donjane weche manyien mamoko kama yudone jolony e weche mag thieth okoni piny owacho mondo mi osir chenro mar chiwo yedhe mag geng'o landruok kute mag ayaki ma ong'ere kaka PreP mondo oganda mang'aw obed kod yot e yudo yedhego. Jafwambo marwa George Juma miyo walerno. Kuom higni maromo 40 jotim nonro mag thieth osebedo ka tiyo odiechieng' kod otieno mar manyo yath manyalo kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mano ero manyalo thiedhe. Nyaka sani jolony e wechego mag thieth kod jotim nonro e weche mag thieth osebiro kod yedhe magayo landruok mag kutego mag ayaki kendo pod gidhi nyime e timo nonro. I think a lot of the progress that we have made so far, whereby if I look at currently we are talking about less than 35,000 new infections every year. Able to get a vaccine for COVID, and yet we don't have a vaccine for HIV. But because HIV is different, the vaccine transforms, faster than the COVID. Yath magengo landruok mag kutego mag ayaki ma ong'ere kaka pre-exposure prophylactic kata PrePs ma imuonyo en achiel kuom mago ma nyaka sani koro osechak tiyogo e pacho kae mar geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Piny owacho mar Kenya negeto neno ni kwan ji maromo 500 obed ka tiyo kod yadhni e kinde mar higni 5. Kata kamano, mae koro pok ochopo ka lipot yango ni mana ji maromo 360 ema nyaka sani koro tiyo kod yadhni e piny Kenya. We are still shy of that. So far we are seeing about 360,000 people who have initiated PreP. So certainly yes, good progress, but still a lot needs to be done. And what we are looking for is we want ultimate involvement and participation of this community. We don't want them to just be end users of programs. We want them to be part of the research. Daniel Were, menjalony e wechego mag thieth kendo jatim nonro wach ni yadhno ma ong'ere kaka PrePs ma imuonyo mondo koro duok piny landruok mag kutego mag ayaki osekonyo e duoko piny kata bed ni thoth oganda ok osebedo ka tiyo kod yono makare ka bende medo ni geno to koro pod nitie. While they are available, not many countries are making significant progress in terms of availing this product to their populations. And yet what we see is that most of these products can have a pivotal effect in terms of the reduction of new HIV infections. Kalwe kod yok mabende yande ne osegol kod mokum jogo eko ma osebedo ka tiyo kod yadhni mar PreP ma imuonyo mondo geng' landruok mag kutego mag ayaki. Jotim nonro bende koro osebiro kod mamoko ma oting'o maro mad Peverin ring ma bende en manoero ma ikete duong' mar ng'ama miyo mondo koro kony e kedo kod tuo mar ayaki. Calling upon these countries to also invest in the availability of these products. A practical example is the Peverin vaginal ring, where we know the product is available. The product is already approved by the World Health Organization. Right now, most of our African countries do have access to just oral PreP. But as we speak, we have the long-acting injectable that has already been cleared for use. Nyaka sani ruogno mar thieth e piny mangima ma ong'ere kaka World Health Organization bende osepuodho yadhno ma PreP ma ichwo i del ma bende koro ng'ere kaka cabotabravin ma bende koro igeno ne dhi konyo mokalo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Kata bed ni WHO ne osepuodho yadhni, piny Kenya koro pok opuodhe. Gino ma jolony wacho ni mae koro siro kang' mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. But also there are issues around regulatory barriers, like injectable cabotegravir, for example, has not been approved by the Pharmacy and Poisons Board yet. Jogo makedo kod landruok mag kutego mag ayaki medo ji oganda mondo ti kod yore mopogore opogore mar geng'o landruok mag kutegi ka giwacho ni achiel kende ok oromo. George Juma, Ramogi TV, Migori.